Wasu obuogo bago ng'anyo ka piny owacho kowinjo ywakgi kama oting'o chulo sara margi mapok ochulgi te. Kotelnegi kod jagoro maduong' Constantine Wasonga, Wasu ochano mar bago ng'anyo pacho ka gidwaro ket kare chenro manyien mar siro somb jopuonjre. Ne giyango bende ni moko kuom mbalariany e piny ka kama oting'o mbalariany ma TUK kata Technical University of Kenya ok chula 100% mar osach jotijegi ka gichulo mana 65% gino ma ok gimor godo. The University Academic Staff Union is saying that enough is enough. And we are saying a resounding no to delayed payment of salaries in our public universities. It is very insensitive and inconsiderate for the government to delay the payment of salaries for academic members of staff in public universities every month. They came up with a funding model that we don't know where it emanated from. Which Kenyan proposed to the Presidential Working Committee this funding model? Anyuola mar mane en jalweny Ezekiah Ochuka koro wuok oko ka dwaro ni sirikal omigi ler kaponi Ochuka ne onegi kata pod ngima. Ochuka ne odonjne kinde kweth mane otemo loko sirikal mar mosenindo Daniel Arap Moi higni 42 mokalo. Anyuola no lero ni nyaka sani sirikal pok omiyogi ler bang' ne obila mag okwach kich chopo e dalagi higni 37 mokalo kendo rocho chenro mane orek gin go mariko kidi. Ranyisi ni giiko wuodgi no ni mar report ne ochoponegi ni Ochuka ne osede. Penyo ni to en kanye dibedi ne onege ne otho athoya kose pod ngima. Walter Nyambaga miyo waler matut e wachno. E gweng' Manyakach Koguta e kaunti ma Kisumu, lwasi okwe kata kamano kwe mar lwasi opong' kod luoro mathoth e chuny familia mar Ochuka. Ne iluonge ni Ezekiah Ochuka Rabala. To bende ne nitie nying mane iluonge go ni Awuor Onani. E dal Robert Akuro, pimonwa gima familia osekale higni 37 nyaka sani. Up to now, one wabeda e dala waka ka we believe no Ochuka no negi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing mawang'eyo ni no negi adier. Bang' Ochuka ne somo Lucky Primary kod Kabete kendo sudo nyaka Mirogi. Ochuka anyuonde fononwa ni en ng'at mohero wach Nyasaye kendo jadwen mangita gidel. No somo Naki, osomo Kabete Primary School, then secondary school otimo Mirogi. Ne odhi Loka ma nonyiswa ni ne odhi for further training mar jolweny. Noketo wach Nyasaye malo kabisa kendo nolemo gi din mar SDA. Ochuka ne ok jasiasa kata matin kata obedo ni nohero tuke manyiso kaka jotelo mag siasa ne loso. Noloso orengo mar to gi noloso ga nyaruga aina mag mane Moi wuothogo ka. To onyiso wa kaka jasiasa sana Akumu Dennis. Nonyiso wa yo ma Akumu negogo siasa. Ezekiah wachore ne ochopo kuom ner mare kendo konye manyo tich. Anyuola mare ne obedo kod mor mar gweyo dheru mar dhier ni wuodgi odonje lweny kendo mano ne nyalo reso gi malach. Kano manyo tich to ne nitie nergi mane luongo ni Oila Dimo. Oila Dimo ne ni inspector of police and notiyo Mombasa. Koro Ochuka nodhi lime kuno modak kode. And iwacho ni sama ne oyudo tich noyudo kowuok ir nergi kanodhi temo kinyalo kawe lweny kane kawo jolweny. Ochuka ne ok wiyo wil kod pacho kendo kopogore kod matin mioro barupe bende ne ondiko ne familia. Kane en Loka
to nitie kaka nondiko ne dana, to address manitiyo godo ne en mar Ndori BC Primary School. Koro by that time kane isomo barupe parade to isomo marwa tiyudo no aloka to ne wamor kabisa. Tarik 1 dwe mar 8 higa mar 1982 e kar seche mag onyango, kane familia nie puodho kendo ridho bando, lendo mar loko loch nopilorenegi kokale Nyakalondo. Wananchi, under these circumstances, our armed forces have headed the people's call to liberate our country once again from the forces of oppression and exploitation in order to restore liberty. Lendo mane oweyogi kod buok e kind jo Kenya mamoko, kata kamano ne ok ging'eyo ni wuodgi Ezekiah Ochuka ne wacho sejuko. It was on a Sunday morning. Ne an gi dana mamin Ochuka gi familia wa ne anyalo paro by that time ne wadhi ridho bando e puodho, to ne wawinjo kolande ni olok sirkal mar President Moi. Kane wawinjo kamano to kuongo ne wang'e ang'eya ni nen nikech ni lando ni noloke gi jolweny jo Kenya Air Force. Ane wang'e ni achiel kuom jowa to tiyo gi jo Kenya Air Force. But onge gima nobire mind mar family mangima ni Ochuka ema ne kulida. Kaka ndalo ne medo lwar kendo nying mar Ochuka ne medo nyiedhore, ni en achiel kuom jogo mitudo kod loko loch, anyuola ne koro medo yudo kuyo matamre gi nono. Kane days medo dhi, to waneno ka nyinge ochako apia e gazette ni ene mano lead the coup. Wuon Ochuka Enoch Akuro yie ne medo lodore kendo ne owuok dhi foro wach wuod Ezekiah Ochuka mane koro wachore ni en achiel kuom jolweny 11 mane onegi kitudo kod temo loko loch mar Moi. Jo dala no buok kabisa, and diere no anyalo paro babawa Enoch Akuro no wuok kadhi Nairobi kakoro ji ne dhi identify jolweny manonegi, nikech babawa nopimonwa ot mane gidonje mane gimanye body mar Ochuka gini manone pok ong'ere ni oringo dhi Tanzania. Ne gimenyo to giyudo jolweny moko to koting'o bunde kamano gimenye iye kanyo ero, ma finally noduogo wach ni Ochuka is not among jomotho. But sama nowuok ka to wach mane wacho ka ni Ochuka gini onegi, then finally ema wacho wuok ni gine joma noringo goteyo kumu gidhi Tanzania. Robert konwa ni Ezekiah ne odunyo ng'wech kendo bute piny libamba ma Tanzania kod jolweny mamoko moting'o achiel kuomgi oteya kumu kama ne gimake bura e doho mar riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe kaka jogo moringo thuchegi. Ka ema lich nochako makogi. Sama nidwa ni duoggi ne nitiere bura bende mane gimako Tanzania kocha, seeking for asylum. Bas e bura no kane giyalo to wach nowuok ni jo Tanzania okwer ni ok duoggi. Ochuka ne oduogo nyaka e jela Makamiti. Buch Ochuka ne ochakore kendo ka ema nodonjne kod ketho mar temo loko loch. The first people mane dhi nene e prison committee nokuongo mention joma nodwaro. Enoch Akuro nodhi, nitie nyamin Ochuka mane luongo ni Mary Adhiambo nodhi, oluongo gi dana magidhi. Baba wato nodhi kende, but dawa to gi Mary to gi moro bende machielo iluongo ni Linet Owira magi joma ne odhi. Kalure ni muya mar ndach Ochuka ne koro chako gwenyore, ni mar kata ne jela bende koro ne ok yot. Weche nochako fung'ore ni Ochuka kanyakla kod lange onegi bang' ne ng'adnegi buch twech. Tok ka giseduogo to ne oyale under court martial. To gima nyalo paro ni lawyer mane yalo ne Ochuka ne en Honorable Wetangula masani speaker mar parliament, ma kes no ng'ade ni he was to be hanged. Koro kanyo ema 1987 kawa winjo wacho biro rumors ni Ochuka gini onegi.
ne wachno lit kabisa. And anyalo paro kaka ji ne ywak dala kaendi, relatives ne biro, ji ywak. Kinde mane ywak omet ne dala kendo chenro mag timo negi ik ne ochaki kaka chike mag luo dwaro. Gimoro ne otimore mane omako dhogi nyaka kawuono. Sirikal nochopo kendo kayo ji, kendo sirikal noweyogi kod wach achiel ma pod chando chunygi nyaka kawuono. By the time mane ji ochako ywake no, ema CIDs no biro mo pongo dala, and ne gipenjo gimomiyo ji ywak. To ne dawa gini nowacho ni waywago wuodwa nikech wawinjo ni Ochuka gini osenegi. Ne giwacho ni gipenjo ng'ama nokelo wachno, to because jowa ne owinjo wachno rumorsly, ne giwacho ni ok gidwar ji mondo gather in our family ma ji noke. Koro gima ne giwacho ka gidok ni ka gine mag chiemoro gikelo nwa wach ni Ochuka nonegi ma okel lepe ma waneno, eka wabiro timo gik mane wanyalo timo. To penjo mane manie chunygi? According to our Luo customary law, ka ng'ato tho to nitie gik ma family onego tim. Kata otho mana oko to body ne ok okel dala, to nitiere gik monego bene ni familia timo. Up to now, one wabeda e dala waka ka we believe no Ochuka no negi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing. Familia nowacho ni ka Ochuka ne onegi, to daber ka onyis familia ni ne oter ringre kama nade. Nikech kata kidhie sel to nitie gigi mindiko, gik mane iweyo. En gige manondiko, gimoro amora mane en godo olal nyaka sani, onge kata achiel. Kata mana wawinjo ga rumors ni kong'adni buch nek to kia kinegi to lepi onego mi jodalau, iduogo gigi ne jodalau, but mare to ok oduogi. Min Ochuka chieng' moro achiel ne ong'ado wach mar muomore kama ne jatend piny machon Daniel Arap Moi ne chope, ma en Nyakach Girls, kendo chome kod wach kopenjo Moi kama nyathine Ochuka ne nitiere. Kata kamano Min Ochuka nonyono chuk mar lot maliet. Koro no tho ka gino litne, but mane lit ahinya ne en dana Moi, President Moi nobiro Nyakach Girls. Koro chieng'no nowacho no odhi face President Moi direct, odhi penje kuma wuode nitie. Dhi nodhi mochopo, but nokonyal chopo ir President Moi. Security guard no dire moko chopo. Anyuola penjo ni to marang'o okil mar Ochuka ma ikineno ne en Moses Wetangula pok ne owuok oko mar kone familia e gino mane Ochuka owachone. Gima kendo lich kendo ni Ochuka's lawyer Honorable Wetangula en ng'ama nitie. Onge kata gik mane gi owacho ne client mane o represent monyalo kata discuss kata gi familia bang'e. Nyaka sane anyuola wacho ni pod girito mondo sirikal obiro migi wach mogik ewi tho mar Ochuka koponi ongima kata magoro ne oselal kode. Gima duong' mane wagombo winjo mokwongo en confirmation about his death. Walter Nyambaga, Ramogi TV.